Wadhi kaunti ma Siaya kama wayudo ni bang' thuolo ma bende ohingo higni 20 mar ywaruok ewi tayo ka thidhna ma Yala kata Yala Swamp, gikone to duoko mar tieko ywaruokno koro limbo. Jodak e alworano koro chiegni chopo e winjruok gi kambi mar Lake Agro Limited ma bende en jaket mwandu matayo kar thidhnano. Kowuok e kaunti ma Siaya, George Amolo miyowa ler mathoth e wachni. Kane wadhi Nairobi ne wawinjore ni gik mane otim notim e tok chik, kendo ne wawinjore gi National Land Commission ni gibiro romo gi RAI kende, giromo community leaders kendgi, giromo gi jo county government kendgi, then wabiro romo karachiel to wang'ado wach mitimo. But gima duong' ahinya manitie en ni waweyo ni kuoma nomi RAI nomiye maduong' ahinya ma mano ok nyalre. Dak miye eka 16,000 to wan to imiyowa 3,000, dhano mohingo 10,000. Ni wawinjre ni onge ng'at manyalo bet bang' higni 66, higni go boyudo ka ji duto osetho. To gima duong' saidi mane wawinjre ni loni onego bed registered e nying japiny mondo obed mar japiny. Mano Frederick Ochieng' Okumu ma en jakom riwruok mar jopiny mawuok Alego Kadenge mapuro e alwora mar Thidhia ma Yala kuno ka olero moko kuom winjruoge ma nyocha ne gichopoe e kinde romo mane gibedo godo gi weg kambi Lake Agro to kod duol mar National Land Commission ka mayo ndamo ma jopiny ma Yala Swamp kuno orwako. David Juma Agutu en achiel kuomgi. Wan kaka jopur waonge kod lweny gi investor, to gima wan godo maduong' en ni wadwaro gima iluongo ni peaceful coexistence with the investor ma wan go ma en Lake Agro. To gima okelwa kawuono ka en ng'eyo ni to report mane mane ne jowadwa manodhi Nairobi noduogo go mondo mi wang'e kuma adieri nitie. To anyalo kwayo jopiny ma jothurwa ni wabeduru mos nikech wang'eyo ni adieri bende biro neno. Ne giwacho wechegi e kinde romo manyo gibago yo Kadenge kuno mar poro wach to kod chiwo duoko ewi romo mane obetie Nairobi e wach ywaruok mosebedo Yala Swamp kuno ka Margaret Oloo ogunyo to koro duoko erokamano makende ne okang' ma osego nyaka sani. Mokwongo agonu gavana Orengo erokamano kuom mako badwa kochung' kodwa seche te i wang' yorni mondo mi wayud puothwani. To gima akwayo kambi waongo go wach to wayud lopwa maber.